Tiyore koso ok tire? Omiyo okil, an nyocha miyo jokanyada tich, to jokanyada madwa tich ema nyalo tiyo. Ng'ato ok nyal tiyo e sirikandi to wuoyo marach ewi sirikandno. Nikech sirikal manyo tek. Sirikal manyo timore nade? Tek. Nyawuotho e piny ka malich malich kasedo ka nyamarembe. Gonyo te magonyo mabarora ndas. Mondo eka abed gavana ma Homa Bay. Kagwelo ng'ato ni mondo oti e sirikal ma Homa Bay, nyaka oti gi ratiro e sirikandno. To chieng' mowinjo ni sirikandno rach mok onyal tiye, to ogwe tawo, to oweyo, to jakanyada machielo timore nade? Bede. Mano e kaka gini timore. Koso jokanyada orumo manyalo tiyo. Omiyo ambe koro awuok mager adwa pidho rasta koro sani. Rasta ema koro adwa pidho, koro awuotho go e kore ka. Ng'ama ok dwa tich inje, ng'ama dwa tiyo ne jopiny ndani. Ng'ama dwa pesa miwuotho go mikawo here and there inje. Ng'ama oyie ni nyalo tiyo ne jopiny gi msara michule cha ndani. Koso? Mane mbaka mane adwa go koro? Kama chope ni mane mbaka madwa timore nade madwa go? Ka anyisou ni miyauru joma oyie tich, utim kamano, umiya joma oyie tich. Wati mondo water Homa Bay mbele. To kendo kom manyumiya mar gavana ni ok atuggo. Abede gi sianda nadi? Kendo abede higni 10. Higni 10. 10. Ok githuon mana gi tich. Ok githuon mana gang'o? Gi tich. Asiemo ma, to asiemo ma, to asiemo ma, to asiemo ma, to ka sa oromo to duoka mondo atieki kadi 10. Kendo ng'ama obiro ni dwa dware. Hey, ma iye odhi romo gi nyawang'aya ka. Athuon ka dhi kendo athuon ka duogo. Kendo wadwa lawore wanawa e dier pap ka kweli kweli. Ma be kodhi oloya kucho kata ka en wuoyi, bo yweyo ndi. Joma oyie ni nyawang'aya tiyo atiya 10 years for Nauru Badweya. To ni mine ochama lich. Chuo kata ne timo nono to ng'ama wuoyo onge. To miyo kata tiyo to koro buro kinyi, buro odiochieng', buro odhiambo, buro kinyi, buro odiochieng', buro odhiambo. Ni dhako ni kia oa kure, kia ok oa Homa Bay. A dhako nyaburi matindo odak Homa Bay ka higni 25 monyuolo nyithindo ma sani koro nigi kipande dhi go ombulu. Ma be pod iluongo ni ni ok chi Homa Bay. Joma oyie nokil tiyo, okil odhi mbele gi tich bofwana bad gi malo. Sani bende an e jakom mar chama maduong' mogik South of Sahara and North of River Limpopo. Chama miluongo ni ODM. An e jakome e Kenya mangima. Kendo agwambo nindo wewa. Tagwambo nindo sama rach. Kowewa gi by election kochiek. Kombi manye Kenya. Dhano ruchowa. Mowacho ni jakom kako nindo no. Chama mar ODM oik kode kang'o ka Jaramogi. E kaka ne giwacho. Kendo ne gisego kwano ni kom ma Kasipul ni ODM ok dhi yudo. Koso nyocha ok giwachi. Kendo giwacho ni kata kom ma Magarini ni ODM ok dhi yudo. Mae sama koro ne wawuok e oko kaka an jakom manyocha oweya kae. To gi party leader to gi joma moko. Awuotho e pinje te madhi nyaka piny moro ni Todo Nyang'e Turkana kwadhi manyo kombe kuro. Nyaka Magarini, nyaka Ugunja, nyaka Kajiado, nyaka kamoro amora. Kwadhi manyo kombe. Okil wuod Aluma be ka an oko to awe Kasipul ka anyise ni nyondri kanyo. Kik iwuogi. Kik iwuogi. Kik iwuog piny Mumbo. Nikech joma noyier gi chama. Moyier gi chama ma chama oketo negi sane mesa. Moko wuok oko ayanga. Mowacho ni gin koro ok gisiro ODM. Gisiro joma moko. Ang'iso okil no okil bed ka sipul. Kibet tabet to wanyonore to wajumbe mamoko Dr. Gogo Ivo Bara Amilo Musa oyie wadhi dhiro gini wadhi kalo oko. Okil obet manyerembe ochwere. Kane joneko biro mogo wiye gi kidi mar adhai, ogudu morwako noumo go mana dhola maduong' manogo e wiye kanyo. Nok ang'e kata nobiro bedo kaka wuon. Kanye joma nonene Ramogi nono ka TV ka remo pong'e kamoro amora. To gima mora mogik, kom ma Magarini odonjo ne ODM, kom ma Ugunja odonjo ne ODM, kom ma Kasipul odonjo ne ODM, to kendo waluoro joma ne luowa mwaluoro dibich. Ka wacho ni ODM to ng'isa ni tuko tayari. ODM! ODM! Mar ariyo tiwacho ni onge ringo. Ka wacho mokwongo tuko tayari, mar ariyo onge ringo. ODM! ODM! Onge ringo. Ok waringo ODM ni nikech Agwambo Nyalego nowewa gi gik moko ariyo kende madongo. Mwandu ne noweyo gi family, lakini gima nowewa go kaka oganda, achiel en riwruokwa kaka oganda. Nowewa kwariwore. Nowewa kwariwore kendo nowewa ka onge jaluo mawacho ni an jaluo makoni kata jaluo makocha. Nowewa ka wan oganda achiel kendo wabet e twech achiel. Bishop Kwanya gi jodolo te, gima walam ne oganda wa en ni riwruok no osiki, nikech mano e riwruok manyalo terowa kamoro. Gimar ariyo manowewa go en chama miluongo ni ODM ni. Nikech teko mar siasa iyudo gi chama. Mane kaka katiba wawacho. Onge kaka inyalo yudo teko mar siasa kendi in iwuon ni wuotho kendi gi bag. Ok yudre. Loch mar siasa iyudo koluwore gi political party. To political party manowewa go iluongo ni OD. Agwambo ni ratego mar siasa. To teko nono nipimo nang'o? Ere kaka ipimo ni ng'ani ratego e siasa? Ok inyal pimo ni nodhi e rally ji nobiro mang'eny. Ooyo. Teko mar siasa ipimo ni political party mare kata chama mare nigi ji adi. Mane mipimo go siasa, teko mar siasa. Mane momiyo chama wa mar ODM ni ema wadwa makorego kendo chama mathurwa ka. Kendo adwa semou. Ne ka jogi riambo gocho mana ne ODM osike iye. Joturkana e boda wa gi Sudan ni todo nyang' tung' piny. Osiko mana e ODM ka. To kae to dala ka to jomoko osieko ni yier dhano kik iyier chama. Ni yier dhano kik iyier ang'owa? Wayiero chama nikech chama ema wanyalo dhi bedo go ewi mesa molo to sani ma Agwambo onge ni. Be ok dwa kuod wi Agwambo ni wakawo chama manyogero higni 20 mit wayiecho matindo tindo sama koro onge ni. Un uyie gi wachno? Mogik, Agwambo nowewa ka wan e gimiluongo ni broad based government. Nitie joma sani obiro ni wawuog go e broad based kanyo. Giwacho niya, wawuogi wadog e ndara. Kata wawuogi wamany yore moko. Kapok 2027 oromo, wan wawuog awuoga koro wachako achaka bayo, koro wachalo chode mawuoyo wuotho e kor piny. Un ema adwa penjou nikech un ema undikowa tich. An ok nanyal bedo dhano ka ok un ema umiyowa kura. Un uneno nang'o? Wabed ei broad base ni koso wabed oko? Apenjou penjo ni, un mung'iya gi apenjou penjo ni. Ok an sinema, penjo ni apenjou. Un uneno nang'o? Wabed e iye koso wawuog oko? Uneno ni wawuog oko? Joma wacho ni wawuog oko fwa badgi. Joma wacho ni wabed e iye ofwana badgi e yamo kama. Kuseyie kamano, to wan ndalo mwadongo matin gi, gima watimo en manyo dongruok te mwanyalo yudo sama koro wan e iye kani. Neno ni lembe ka ochopo tung' to tung'. Wasede ei piny kanye momiyo ka ji wacho ni oh, gik matimore go national government emotimo. Ok ditimre ka onge jatelo marikni madhi manyo gigo. Kenya duong'. Inyalo tim dongruok kata ka ji ado, mok inyalo tim kata West Pokot. Ka Homa Bay to nitie atiya. Ka onge jatelo marikni matimore nade? Mamenyo. Mano e gima timore ka jothuru. An kuwacho ni wadong' ei broad base wabro bedo kanyo. Kochopo 2027 chama bedo piny nikech koro ma to sirikal mwadonje to en wasu, os, wadhi Kisuma. Nikech nok wagone kura. Koso in nigo kuchi ne sirikal wadhi Kisuma. Koro wabedo e iye. To kochopo 2027 to wawacho ni koro wawinjre uru ni mae sirikal mwadhi timore nade? Mwadhi gochone to wadhi gochone nikech e iye kanyo nitie achiel ariyo adek ang'wen ma wambe watimore nade? Wayudo. Mano uyiego? Jomoyie ofwa badgi e yamo kama. An mage weche mane an go kachiwo puoch gi pak gi erokamano makende ne jomumbo man ka. Jodala go, jodala gi mama, jodala gi Brenda, kata ka gisedhi agonegi erokamano maduong' nikech gigolonwa wich kuot maduong' manowachgo ni Nyawang'aya dhi rumo e Kasipul kacha, Kaluma gi dhi rumo kuro, idhi gwe sianda gi kuro ma gikumbre ni onge gima gidhi yudo kuro. Wayudo koso ok wayudo? Joma ne dwaronwa marach, manyisogi nobare kamien seme gi gem.